South Africa, Ghana, gi pinje mamoko. Gi charge corporation tax ma jok manigo ala at 30%. Kasto personal kata individual tax, income tax, benianie the same bracket. To koro pogruok bedo ni gin ka gisechule kamano. In fact, moko chulo mamalo up to 65% income tax ma wacho ni. Mawachule 35. Mawachule 35 for jok magine. Jogo chule 65%. Countries kaka France. Okay? But ka gisechule kamano, to services gi are free. Kendo ni of high quality. Transport sector okay chule anything but and very efficient. Wan kisechudo kamano, podi di juogi e school. Podi di chula pesa cha. Fee kwanza di kumoro nono. Ini mecha ke chule. Chiemo ni beche ni malo. Gimora mora beche ni malo tise osengadi. Koro mane pogruok ma wabedo godo. Wachoke to okokony raia kakune ubeno konyo as opposed to other countries ma systems gi are very efficient. Kinde kana mna kwa winjo jotelo mopogore kaloso nonjo kana kama Moses Kuria geni jatan piny Kenya wacho ni countries kana mna pinje mamoko bende ijuogo omenda pinje mamoko na ginyiso nyaka kaka South Africa bende nitiere gi affordable housing piny Singapore en ka gitimonwa pogruok mag pinje go gi gik mwantiere gode pachoka aparo ni pogruok nitiere malach mana kaka kisewacho CPA Evans Juma. Gima chaka wacho kendo ja university compare gi ja university. Ja class A keke compare gi ja university. Singapore kata ne wantiere the same level 50 years ago. Jogo se no legi mbolea gise dongo magiweyo kumoro nono. Omiyo ki compare situation marwa kodgi to ki yud balance maber. Compare our peers mbesewa Uganda, Tanzania kata mawalweso matin e East Africa community block kae. Utemane comparison. Omiyo gimadek sirkal otimo odhi osuma ne rieko otim benchmarking ni angoma what works kocha nikech joka circumstances gi opogore kod magwa okinya kao gimoro ma timore elsewhere ti apply to your case to case ni bopogore kod gi koro first of all kuongilos in fact housing decent housing kuongilos weche mag chiemo nini kata Maslow's hierarchy of needs golo ni nitiere basic needs ma okonyal timo okonyal bedo kaonge to nitiere moko ma are more important. In fact okinya survive kaonge chiemo but inyalo bedo maonge nange yodi kata kionge chiemo donc winjo ni food shelter clothing mane mapek donc nitiere moro mapek ma ingo wani chiemo koro kae ma japiny yuak kabisa nikech wachne mar chiemo kapok olos maber